Chieng machal kod ma higa ka higa piny ngima hingo odiechieng TB mabendi dendo kacha ni World TB Day. Kaka Ramogi TV okwadong chien emomi waloso ni chenro makende mar mondo mi wapuonjre wang'iye kaka wanyalo gengo, kaka wanyalo thiedho, kata kaka wanyalo tieko tuo mar TB. E chenro ni kata higa ni thor wach en yes we can end TB. Tiende ni wanyalo tieko tuo mar TB machiegni. Ageno ni rio maber jahera mar Penj Laktar kamora mora ma intiere kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng makawuono. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo studio kaka watime godiechieng abomie thuolo. Oiso ni nyige nga en wod kanye. Olonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Wache ni daktari. Erokamano ahinya. Na joma nena kum thuolo mokwongo ani luonga ni Dr. Frederick Ochenge an wuod Nyakachagoro Obingo School Obingo Village e dala mar Nairobi ka atiyo gi jok Ibira Level 3 Hospital kanye mathiethe an general practitioner nyiso ni jotuo to mobiro wathiedho kaka gibiro kamano. Amor mar bedo kodi e Penj Laktar kendo Dr. Ochenge kendo kawuono daher mondo mi wakawi maino wangie tuo mar TB mabende kisungu luongo ni TB to dholuo wanyalo luonge ni Kahera. Kamano. Tuo mar Kahera kata TB en tuo machal nade kata en tuo mane? Yeah, koro Kahera kata tuberculosis ni en tuo mo in the old world. Why don't onego ji karibu 1.8 million every year. Koro mi onani kawuono mondo wuo tuo mar Kahera ni. Tuo mar Kahera obiro sama lungs oketho nitie bacteria moro mako ketho lungs to ema koro kelo sida mar TB ni. Koro obiro nikech due to bacterial infection of the lungs. Koro sama ngato oseyudo TB ni sama lungs osekethore ngini lungs oboni o change o control yamo madonjo to gima wuok. Okero yamo maler donje e blood e remo kendo golo mose kethorecha wuok oko kamano. Koro sama mose kethorecha ema koro kelo tuo mar TB ni kamano. Nikech tuo mar TB othoro ketho obo kendo koro bok nyal tiyo maber kaka dwarore. Adwani mondo wakawe thuolo wang'e ni to obo chal nade obo nitiere kono kamane e del kata obo ng'iyo obo maber kaka onego beno tiyo kachiel kod obo ma ok ber ma samoro tuo mar Kahera osedonje kato bang'e no wabodonje matut waler ne oganda wani tuo mar TB en tuo kaka isewacho ni en bacterial infection manyiso ni odhi okelo chandruok e obo. Kapo nono ni wanyalo yudo picha maber kaka mwayudo ni waneno kacha oboe mopogore opogore. Kata kamano daktari bro kugi chakonwa kacha ni tijo obo en ang'o nikech tuo ni en tuo mahinyo kata ketho obo. Wachak gi ka daktari. Yeah, koro wayudo ni obo kaka ni winja sewacho obo ni en mo chungo en rachungi ochungo gi yamo maler to okete remo then ogolo yamo molil kamoro carbon monoxide ogolo from the blood to golo oko. Koro samina kokoro kokethore ngiso ni yamo ok nyal kadho malongo. Koro ngiso ni mano nyalo kelo shida ne ng'at momako. Koro neno ka koro koro bo koro sama koro sedhi oketho lungs neno magi obo koro sama odhi attack kanyo koro ma koro kelo wach moro mar fuolo no. Koro maya bacteria mino kelo sida mar tuberculosis TB mwinjo wacho no kamano. Koro sama oseketho kanyo ngiso sama koro ng'ano fuolo kechu ng'eno bone magolo yamo molil ka mawuok oko. Koro sama ng'ano fuolo kata ka ng'ano golo droplets moko machalo mag pigo owuok oko kama. Koro sama ogole kama to ngiso no oseketho kanyo bacteria no oseketho kanyo. Koro sama fuolo ni to fuolo gi oko. Koro ng'at mane ngima koyweyo muya ni to donjo ka. Koro koso donjo kanto chako dhi ketho oboe kamano. Koro en mana gima ringo kamano. Koro kuongo donjo bo to kodonjo kanyo to kethe kosekethe. Koro sama ng'ano fuolo to ogolo droplets go e yamo no. Kosegolo donjo ka then odonjo ir mar machielo. Koro giso ne TB obiro yamo. Olandre yamo. Koro giso ka ng'at mani kode ofuolo kata ng'at mani kode ochorore machiegni kode close body contact to yot mondo ng'at maonge kode nyalo yude. Mama ni bro medo lero nwa kwa chopo kaka tuo mar Kahera kaka tuo mar TB landore mabendi senge kunwa matin mudongo wabong'iyo kaka wamedo sudo. Daktari ni mondo mipim na to tuo ni ong'eny marom nade kata en common machalo nade e pachoka ai gwenge wa mag Kaluo ka wang'iyo kata counties mopogore opogore. Koro tuo mar Kahera ni wayudo kaka ni na chako wacho en tuo manego ji karibu 1.8 million e piny mangima. Iro ka koro kata karwa kata Kenya wakayudo kon sansa no thoro bedo mang'eny kuonde mag reserve ka kuonde mongore ka kuonde ma ji odak anywanda iyudo ka koro beto ng'eny kabisa. Then tuo ni en tuo manyalo mako ng'ato bed joma tiso onyalo mako bed joma dongo onyalo mako kata joma osetibo onyalo mako. Koro en tuo ma oko dewo ng'ato ni rangi bila mane in kabila mane kati ng'ati skosinga maduong' en omako ji te.
kamano ilero no kata ni thoth ne gwenge wa mag Kaluo sana kaka idala onyalo bedo mang'eny kuonde dak mongo hore onyalo bedo mang'eny tene ni ang'o matimore kuondegi kech wayudo ni kech kaka nang'isi ni tuo mar kahera ni obedo spread through the air and airborne ngiso ni sama bacteria cha ma ng'at mani kode cha ofuole kata oyweyo muya no to ng'at man mangima cha obedo chako odhi okawo muya no chako donjo godo dente ema kelo mach mar kahera ni koro wayudo kaka kuonde mongore yudo ni kuonde ma ji ongore kuonde modak kaka slum areas ma ji odak machiegni udini machiegni then population makanya yani jomodak kanyo ging'eny kabisa koro ngiso ni gi joma gigwenyore sakasa gi joma romo sakasa koro yudo ka kuonde go giyudo ka tuo ma kahera ni ng'eny ahinya then dalawa makaluo kucho yudo ka thoth ji ok ong'e hygiene yani wach mar ler ni ji ok ong'e ahinya koro yudo ka samoro kata ka ji odhi e chiro kucho ji ogudore wang' achiel ji ok ong'e ni ka samoro ng'at man gi tuo mar TB ni bende samoro en ei jogi koro yudo ka yot mondo land tuo ni ne joma moko bende kamano ero kamano ahinya awinjo kilero maber to tuo mar TB kata tuberculosis kahera en ga kidienye discourse en achiel ka wacha ni ngane nigi kahera en kahera kamano koso bire yore mopogore types mopogore yeah tuo mar kahera kata TB ni en obiro yore ariyo mokwongo samo chakore cha iluongo ni inactive TB ngiso ni in kode lakini ok nyal land ne ng'at machielo koro ngiso ni ma bedo stage mokwongo samoro nyalo kawo gimoro 1 week kata 2 weeks kata 3 weeks but obedo within less than 2 months ngiso ni immune system body yani rateke mag del pod gore kode ok obed gi ngufu minyalo land ne ng'at machielo or ka ng'ato osechako tiyo gi yedhe kama koro ose surprise ngufu mar TB ni koro ok onyal land ne ng'at machielo mano waluongo ni inactive TB then koro moro machielo waluongo ni active TB ni en ngiso ni ng'ato kibedo in contact gi ng'at mani kode no yot mondo igame then TB bende omako en gi stage mag omako kuntie kuonde modonje samoro omako kata mano brain koro waluongo mano brain TB samoro omako kata throat yani duol wayudi mano koro throat TB samoro omako kata mana bones kata joints en kama onyalo mako kamoro amora yudo kamoro samoro kuot koro wacho ni ng'ane nigi TB mar duonde ng'ane nigi TB mar choke kane wachako chenro daktari ni lero wakacha ni tuo mar TB kata kahera en obiro kotenore kod chandruok ma omako obo e seche ma kute modeno ni bacteria odhi omako obo manyiso ni muya madonjo kata mawuok ok nyal donjo kendo ok nyal wuok e yo makare e kidienje ma wantiere ni wang'iyo kidienje mopogore kata types mag TB kaka ilero nwa mokwongo wacho no kacha ni wantiere kod inactive TB tene ni ng'ato nitiere kod kutegi to kutegi ok onyal lando ne ng'at machielo ng'ato ok nyal nene kai to bende kata dende ok bi nyiso ranyisi ni entiere kod TB kata doko ni entiere kod kute mag TB gi kai tipimo no kacha active TB tene ni ng'ato koro bro chako nyiso ranyisi ani entiere kod kute gi bende onyalo lando ne ng'at machielo kokale yore mopogore mabende podi bolero nwa maber e kidienje ni bende chak miyo kata ni ng'ato nyalo bedo kod brain TB tene ni TB momako bongo onyalo mako choke onyalo mako fuon mopogore chandruogni no chako e uboka de bende ni wuok e uboko koko dhi obongo koko oloko nyige do bende ni wuok e uboka koko dhi e fuoni koko oloko nyige so onyalo chaka fuoni to en na kamano ma oloka nyige kamano TB te gichakore mana gobo sama gichakore gobo koro ka gidhi kudore kamoro achiel koro sama gidhi giwuok e obo kanyo to gidhi kudore kata karo bongo kaka wacho no mane mokoro waluongo ni brain TB then samoro kata wuok kanyo to dhi bedo kata mana ng'ut ng'ato kiseno kata jomoko ma ng'ut gi okuot kamage to kodhi hospital kucho ting'isi ne nigi TB koro mago yudo koro luwo ne ochakore gobo koro dhi kuonde mafunde mamoko go kendo kamano to thothne thuolo mar lokruok kata mondo mi owuogi e obo modhi nyaka e obongo kauga thuolo marom nade to ma bende en common koso ma tok ng'eny ahinya ok en common ahinya but ntis chances sama ng'ato kodhi hospital mopime moyude godo kata sama ng'ato pok okawo thieth malong'o or samoro ng'ato okawo thieth to otiyo kode okawo thiethno matis then odhi oweye ka ok otieko thieth te koro mano nyalo miyo odhi kamachielo kendo kamano wathoroga yudo ni oganda wa samoro nyalo bedo kod ranyisi kata onyalo bedo kod chandruok e dende kochich ni nyaka bede ni entiere kod TB onyalo bedo nochich kapok odhi mondo mi opime mondo mi oyud ni entiere kod TB kata onge godo mano wadendo kacha ni en inactive tene ni entiere to podo konya lando oloko wang'e sadi makoro bed active onyalo kawo thuolo marom nade molokre makoro bed active TB koro inactive TB onyalo bedo kanyo luwore gi rateke mag del yani immune system mar ng'ato immunity mar ng'ato sama immunity odok piny cha onyalo bedo active koro mangizo ni nyalo lande ne ng'at machielo sama ng'ato nigi TB to immunity ne ni malo
tek mondo ochop gi jako ochop kama koro bede active cha koro luore ni ka samoro sama en active no tidhi kawo yath sechego nyalo tieke moru maber kabisa koro mi odo ni ka ng'ato kineno ke chako dalili mo dhi ng'isi go kichako winjogi to ber hidho hospital machiegni kodi mondo pima ni to dobe TB koso dobe tuo machielo kamano manyiso ni rateke mag del bende nitiere kaka nyalo chwalo mondo mi obed active kata oruma gi dendi kanyo then luore gi tabia be mar ng'ato samoro ng'ani nigi inactive TB ni to odwa madho konga asasa then samoro odwa futo ndawa bende ahinya samoro kata yedhe moko ma ji moko ma ji tiyo godo gi samoro odwa tiyo godo ahinya samoro koro mano yot mondo owuog e inactive TB chamo bed active then jomoko manigi chronic condition yani tuoche moko ma ji odak godo gi kaka diabetes ji odak godo tuo mar sukari ji odak godo tuoche moko mag pressure ng'eni ji odak godo tuoche kaka HIV and AIDS ji odak godo sani covid be nyobiro koro seche ng'eni mag tuoche ma lower immunity duoko roteke mag del piny koro sama ng'ato nigi tuoche bilagi yot mondo koro TB cho owuog malo kabisa kamano daktari thothne wawacho ga ni kaponono ni dendi nitiere kod rateke maber mag del manyiso ni immunity ni ber to ng'eny tuoche bende ng'enyne dendi nyalo ga gore kodgi kendo nyalo yudo ka inyalo bedo gi kute moko to dendi gore agora kode mabe okidhi kata neno daktari kamano thuolo chal nade kod TB onyalo rumarume del ka chuth koso nyaka ng'ato dhi kawo yath TB ne onian kabisa del ka samoro kata ng'ato nyalo bedo gi TB ma thiedhe morum chako widhe bang' ndalo moko kendo chako duogo kendo koro en gimoro ma tije tek matis koro miyo dwani sama in gi TB ni tidhi kawo thieth ne malongo mitiek maber midog ma pimi kendo mane ni onge kode kech TB ni en tuo moro ma tek kech kaka ni en bacterial infection ma ketho lungs samoro no ketho lungs no kabisa koro mondo bed recovered fully kawo ga time mondo chang kabisa kamano manzo ni nyalo thiedhe to pod odhi opondo kuonde moko chako dhi opondo koro owuok from active to dhi bedo inactive kamano owuok from active hizo ni inyalo lande ne ng'at machielo koro dhi mothiedhe ma koro ngufne cha dok piny ma koro ok inyalo lande ne ng'at machielo but pod in kode kamano kata kodonyo kuom ng'at machielo cha to koro wachaka kuma ne wantiere cha kamano in Penj Laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu wantiere kod Dr. Chenge studio kendo wang'iyo tuo mar Kahera kata TB tuberculosis daktari kaponono ni ng'ato neno ranyisi mage to nyalo chichni nyaka beni TB en gi dalili mang'eny kabisa then TB ni bende ji confuse gi tuoche mamoko bende koro mokwongo TB sama ng'ato ni kode ibiro yudo ka ratil mar del yani weight odwoko weight piny kabisa then TB ni bende ka ng'ato ni kode iyudo ka ng'ani chiemo ok odwano chiemo o lose appetite kabisa ma ndhadho mar chiemo ok odwar kabisa then ng'ani gi TB iyudo ka samoro konindo kata gotieno ka moninde iwo mani ole pi chalo man ng'at maluokore en sweat kabisa en gi night sweat kabisa then ng'at manigi TB ni yudo ka en ng'at mang'ong'o yani dendo jony en very tired samoro mana kata kendo ineno ko en ng'at mool kabisa then ng'ani gi TB biro nyoko bedo gi kizunguzungu kendo winjo ko jony kabisa then moloyo ng'at manigi TB yudo ka en ofuolo molo wigi adek moluwore men mana fuolo moro ma ofuolo makata kocho gotieno koro ofuolo ma koro konindi iyudo ko fuolo kata for continuously for like 3 weeks 2 to 3 weeks man continuous moko yue then samoro bende ko fuolo winjo ka samoro kore be bedo malit kabisa nikech ng'ini kaka oseketho lungs go koro bedo malit then samoro bende ko fuolo iyudo ko ogolo okego moko ya ondani moro manigi blood stain manigi remo moko matindo chemi mag remo bende koro TB ni en kineno gik moko belago tinyalo ng'isi ni in gi TB kamano kamano ahinya wabo ng'iyo kata wabo amula ne kendo ranyisi gi ka waduogo nikech wakawo yueyo en chenro mar Penj Laktar en tuo mar TB ma bende nego ji mang'eny higa ka higa e piny mangima o Kenya ka kende kik idhi mabor kik isudi ka waduogo to wadhi nyime inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma okwe ng'ato nono, chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, e Injili ngima, kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV.
okwalo kal kokalo ka okelo. Apot alot maero. Wase. Koriwea. Dani koriwea. On, thank you, Jesus. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tingma gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our Supercharged Multibet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCAB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi yweyo daktari ne pimonwa kata ranyisi ma kineno tinyalo chich ni intiere kod TB kata ng'at machielo kineno godo tinyalo wacho ni nyaka bede ni watna ni nitiere kod TB. Kanyalo mulo mana matin wacho kata ni en ratil madok piny mar del kotire kod nok mar chiemo kata ndhadhu mar chiemo nyalo lal ne ng'ato. To seche ma ng'ato ok chiemo obore no kara tinde dok chien. Owacho kata ni bende kapono ni ng'ato nyalo fuolo moingo jumbe 2. Thothne wacho ga ni juma achiel jumbe 2 kodhi ahinya tadek. Ka ng'ato fuolo mo okalo jumbe 2 mochobo jumbe 3 nyaka chijane ni to en ang'o makelo ahonda ni. Luya machamo ng'ato makama ng'ato ninde to chalo pi mago gin ranyisi ma kineno tinyalo chichini nyaka bedi ni ng'ani nigi TB. To mondo mithiedhe mapiyo piyo kineno ranyisi gi onego bedi timo nang'o daktari? Koro samisre no dalili minjo wawacho gi to ber kiringo e hospital machiegni kod nikech TB hospital ipime nono. Oge kata pesa mikwai kata chiel. Ko samisre dalili gi koro kik ibed gi stigma no wacho ni TB no orach. TB en tuo manyalo mako ng'ata ng'ata nikech kaka wacho ni en tuo magamore yamo. Koro en kisewinjo dalili go tidhi hospital. Koro samisre hospital kaja cha ki explain ne daktari no dalili minjo wacho gi nikech daktari go ginjo motiegore kendo ng'e dalili gi. Sama gi suspect ni nigi tuo mar TB koro ginyalo mi container moro mathis mondo idhi golo okego no. Gisanzana wairu ga okego mag okinyi mondo idhi imiti dhi fuolo okego no koro kinyi biro kod hospital kacha mondo wapime. Or samoro bende kidhi hospital kanyo wanyalo wacho ni kare ken TB moro opondo kaka mana ng'isi ni inactive TB cha kech ng'eni mo oponde del en wairu ga goiga x-ray mondo wang'eni to dobe no oponde iye kanyo. Koro kidhi hospital kacha cha wanyalo kawo okego ni wadhi pimo or wanyalo goyi x-ray mondo wang'eni to koso en inactive TB kamano. Inactive TB ni opondo okonyisi ranyisi ka bende kata okinyal lande to thothne ranyisi mag inactive chalga gi mag active koso inactive onge ranyisi kata matin. Sana inactive okonyisi ranyisi en nyalo ibeda kod lakini okinera ranyisi kamano. To inyalo chichi ni tiere kode kango motimore dendi. Kech sama nyawinjo ka dendi koro ok obera inyawinjo ka koro en very mild ok en moro mang'encha but inyalo dhi adhiya. Then samoro kata kineno ka wat ni moro midago de ot kanyo samoro nigi tuo mar TB in samoro yonge kod
koro ber mondo idhi hospital kacha mondo pim ke samoro nyalo bedo ni kode nikech ng'at mi nikech ang'isi ni en airborne nyiso ni muya miyueyo ne kama un godo body contact kubedo machiegni inyalo game. Koro samino ka watni moro kata jirandi moro kata ng'at mindago ot kanyo nigi TB ber kidhi hospital mondo pim ane kesa munya bedo gi inactive TB no kamano. Magi mitemo nyiso waka Dr. Chenge ni kapono ni ng'ato nitiere ot ka ato nitiere kod TB to ji duto te mantiere od ni ber kipimo mondo ng'e ni kapono ni gisega mukute gi kata oyo ma ok en pimo mipimo ng'ata achiel kende matuoni ji duto te ka ber. Sana chik wadwaro ni sana ng'ato kwaseyudo ng'at manigi TB twaore ni kiny koduogo hospital kendo to binwa gi joma gidago odno mondo wapim kendo wang'e to be gibed gi TB koso gionge TB. To ka gionge TB to nitiere kaka nitie puonj mwamiyogi wada ni ng'ani bed at least obed quarantine yani obed tenge matin sama pod chako kawo yath kech sama ng'ato chako kawo yath wada no kawo ka continuously for at least 2 to 3 weeks motegno maber mano koro nyalo duoko rotege go piny mokoro konyal game. Koro within the 2-3 weeks go wada ni obedo mokoriwre gi jogi ahinya koro onyalo geng'o jogi mondo kik yud tuo mar TB ni. Then kata jirandi kucho kaka wacho ni tuo ni ong'eny kuonde ma ji odak kuonde mongore kaka yudo kaka kuonde ma slums areas yudo ka ot chiegni momakore ma kata ng'ato wuoyo konye kata ng'ato follow e jirani koni kibiro winje koro yot mondo landre koa komachielo koni kobiro komachielo koni. Koro wada ni kata ka neighbor ni moro nigi tuo mar TB in bende ber kidhi pimo wach mar TB ni kama. Koro thothne utoko ga nyaka jogweng' te kata jomodak e landi te upimo koso ni pimo en nono. Yes, pimo en nono. Koro onego bende okelo chandruok. Yes, koro kuonde modak ongore kaka slum areas tie NGOs moko ma koso yudo ni ng'ata achiel waluongo ni patient tracing itrace kuma aino. Koro koso dhi kanyo koro waoro ji pimo joma ne odak machiegni kanyo wanyalo kawo kego gi tuo dhi wapimo mondo wang'e to benti ng'ato kendo man gi tuo mar TB no nikech en tuo magamore. Aneno pek kamoro ka Dr. Chenge iwacho kacha ni samoro utiere ot ka oganda te nyaka koro dhi pim weche mag quarantine ka bende imulo to waduto te wang'eyo kaka wadak kata kaka wachal pacho ka samoro en ot achiel ng'ata achiel ni wadwa keto quarantine nang'o samoro nyithindo bende nitiere odni to ibro pimonwa ni kapo nono ni omako nyathi pek kata hinyruok monyalo kelo kuom nyathi chal nade koso pek to chalre achala kuom nyithindo kachiel kod kuom joma dongo. Koro mokwongo emomiyo nawacho ni tuo mar TB ni othoro bedo mang'eny ahinya e kuonde ma ji odak kuonde ma yani people are very poor kuma ji ofundore then yuto mar ji bende piny kech ng'eni kuonde ma yuto ji piny nyiso ni ot be jodak matis ma ji ng'ato ok nyal afford mondo dhi dak e ot machielo kata ng'ato ok nyal afford mondo dhi obed e room ne kende kucho obed quarantine koro omiyo landre ga haraka. Koro tuo mar TB ni samose yudo ng'ato achiel nikech ng'eni kaka nang'iso ni obedo del majony no ma koro nyiso ng'ano ok nyal kata tiyo malong'o ng'ani ojony ng'eni tuo kabisa koro nyiso ng'ano ok nyal kata dhi tich sama especially sama chako kawo yedhe go koro ngizo ng'ani omodo mondo beda kacha mondo chak recover koro konya riwre ga jawadgi gi then pek mar oda mar room achiel madwani mondo minyisa nikech magi gin gik machando wa daktari samoro antiere e ot room achiel antiere gi nyithindo ka achiel kuom jogi nitiere kod TB quarantine wadwa timo nango mondo bitoni kik landre nikech nyiso ni en tuo ma omiena thiedhe bende ok yot ka ji ariyo adek omake ot to mano chandruok maduong' en sida kabisa nikech ng'ini thieth ne be dhi for a very long time koro mai momiyo mane challenge mwana nikech udi wa mwadake ma jomodak kutu mongore gin udi matindo tindo koro mamiyo bedo ga matek ne jogi mondo gi quarantine bwana ng'at koro inyalo ngado nwari ko na koro gimonya time en kapone yudo tuo mar TB ber kidhi hospital machiegni kodi mondo jogo explain kaka nyalo timo or kata kan tie kaminyalo bede minyalo bedo isolated tinyalo bedo kanyo for some time nyaki chak recover maber koro mondo kik landi joma moko gi then komi yedhe gi go beti kodi yedhe go maber kabisa kech samitiyo gi yath kaka ng'isi kitiyo gi yath malongo maber for like 2 weeks bikoro odok piny koro konyal landre ne ng'achielo teko ne koro odok kamano kamano seche ma ng'ato osebiro mogolo kego kaka ni wacho ni thothne udwaro ga ma okinyi nikech ang'o kech ng'eni gokinyi ne bemedo ka most of this bacteria koro seche go ma koro ng'eni gotieno ne there's a lot of body activities matimore ga koro seche go ma koro gibedo concentrated yani gibedo mang'ema gibedo modhugore maber koro seche go ma kodwa pimo kucho wayude maber nikech ng'eni odiochieng' samoro gik mang'eny isechamo gik mang'eny isetimo gik moko mang'eny koro ng'eni gotieno ni gik makadhe dhok kichamo bedo ga matis emomiyo wadwaro ga seche go nikech seche go yudo ka koro gigo bedo bacteria gi gin very active gotieno ahinya waneno picha ka daktari mani idwa ni wapuonjre go dango yes koro ma no wapuonjre kaka ineno koro magi kaka bacteria kaka kute go chalo kamano koro magi kaka kute go chalo koro sama ifuolo cha kati sneeze tigole koro sama isigole to donjo kuom ng'ato koro donjo kuom ng'ato to dhi kamano
thothne kaponono ni ng'ato nitiere ga kod tuo mar malaria seche mipimo kute mag malaria uwacho ga nung'iyo to inyalo kwan ni gin kute manyalo romo nade e droplet achiel kata mar ahonda kata mar olaw ma abedu pimo kama nung'iyo kwan mar kute gi koso ma ato ente katika ni osene ranyisi to kwase no ranyisi kan gi ntie reagents matiyo godo ma kwase neno to gi react sama gi react ngiso ni gidi technique gigone kanyo kamana kora doni mondo miyangnwa malongo kaka tuo mar TB landore sitimo no mang'eny nyaka kaka itimo pimo wang'e ne yore mag mangato nyalo lando godo tuo mar TB koro tuo mar TB ni kaka na wache en tuo milando kuom yamo mawuok kuom ng'at mane godo kodhi kuom ng'at maonge godo kech wayudo kaka mostly yudo kata mana public transport yudo kata geche maidho mateto ma jidho ka jidhi kata mana safar ge yudo ka samoro ji oloro Disney to ng'ato ne ngi TB ye kanyo samoro ng'ato fuolo yot mondo ng'at machielo bendo gam TB ni then kanisni ma ji dhie ma ji pamo to ji weto ji timore nade yudo ka yot mondo ng'ato bendo yune kech sego ng'eni ji roko mako ng'ato kibi control ibro yudo ka samoro igeri samoro ifuolo kata iwer matek to ng'eni kanyo be ji odhugore kama yot mondo ng'ato yude then market centers mido ka koro ji obedo wang' achiel cha ng'eni kanyo bende yot mondo ka ng'ato fuolo manigi TB yot mondo jo yude then offices matindo ma ji riwo mang'eny gi bende yudo ka samoro ng'ato ne nigi tuo mar TB kanyo be kofuolo to yot mondo staff ma kanyo be mondo yude koro ma yudo ka ndalo ko mani covid mane ji niga buog rombe throughout cha ne wayudo ni statistic mag TB gamo TB no neno kodok piny nikech abuog rombe no geng'o gik moko mang'eny kamano koro maka nyalo wacho ni wadoge abuog rombe kata doko ni pok wachopo kaka wanyalo geng'o TB to jodoge abuog rombe kaber yes exactly kecha TB ni en airborne ng'eni gima landre yamo ka ng'eni tije tek kabisa nikech ok ng'eni biro gamo mane kamano daktari ukipimno mana matin nono ni seche ma ng'ato fuolo kata ma ng'ato jir to kute gi okere yamo gidhi bede kor yamo ka kuom thuolo marom nade kapok githo nikech samoro nyalo kere to nyalo kawo dakika matin to ng'ato donjo kana se jir masewuok obudho marom nade kapok otho e kor yamo ineno bacteria mag TB gi gibudho yamo ka so long as ni yamo ka pod ber condition pod ber ido ka gibudho but ginyalo kawo gimoro 12 hours e yamo ka pod gimana yamo kanyo but ka koyawe makoro biro makoro bedo mang'eny makoro yani ko obedo exposed ma yamo ma fresh odonjo mang'eny to koro bedo kanyo bedo makoro landruok ne bedo matis kech samo biro mang'eny no eka yot mondo maki ko samo tis no to te kanyo mondo mak ng'ato kamano koro momiyo wa advice ga ni kin kata mana public transport kata matatu ginego ber ki yawo dhoudi gi Disney go mondo at least yamo ma fresh mondo kadhe then kata kanisni ma jinti ma ji odhugore ka wado ga wa en kare ga ji yawga Disney mondo at least yamo ma fresh no mondo kadhe natural air no mondo kadhe mane magologi daktari ba kamane mane wagoyo ko tende kod kute be mana malandore yamo gi mane ne Dr. Ochenge ne Dr. Mane mane wacho kwa chani gi pek ma samoro ginyalo jir to gikere yamo kato gidhi to gi settle e surface kum ranyiso nyalo dhi to settle e mesa kata e chuma mar matatu kata e bad kom mar TB ni chalnade ko senena oyote nene yamo ka en oyote no wutho mana yamo nikech kata TB ngene one funny thing with the TB kata modho go kombe manga ja TB ne godo tek manda yude e mana sama kura muya cha maka ywe makora nyala yude pimno kanyo mabe kech yudo ka samoro ngini ng'ato nigi TB yot ka koro ji nigi stigma wacho ni koro kombe ne men godo no konya tiyo godo gire mgoro mamotiyo momulo kwanyal mulo TB eno landre yamo mage okonyalo bedo gi kitiyo go kombe mangato ne godo kato jiko mane ngato ni ja TB ni godo ok nyalo yudo TB yes kech eno landre yamo ok landre surfaces okay ikanya makodoga gimomiyo kanyo makodoga ni omulo kacha droplet ni omulo kacha ka ng'ato jir ka ng'ato jir no sama ngene gi marege yamo to den obedo inhale ngene odonjo ka ng'ato yumo odonje to wuok kendo mana ko kalewo to gima ng'ato kete dhoge e okombe kate ojiko koro mana kodonji daktari mani niko gadi mani niko gadi mane kaka TB ero kama na nya daktari daher mondo mwange ne yore mag thieth mag TB koro TB mostly chon ndalo machon wa thiedhe gi sindan mi yudo ka ng'ati chwe sindan pile bang' dweche auchiel but no waneno ka koro thoth ji noluoro sindan koro sani yath kene sani ngene pod wasomo every day and there's a lot of research matimorega every day koro notim research moyud yath nitie yath sani nitie yath minyalo ti godo mitiyo go achiel every day mitiyo godo for 6 months
but kidhi hospital kucho wakongo wamiga mi atedi chiel dhi mi 6 mane dhi godo Dr. Make makakanyo wakawie yweyo ka waduogo tibro pimonwa wach mar sindan kachiel kod yedhe mimuonyo sindan imuonyo ichuonga to kuom dweche 6 odiechieng pile kuom dweche 6 mano en thieth mapek pata bregi nono kikisudi kikidhi mabor wang'io thieth mar TB e penj laktar modiechieng makawuono. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni urunyo kwa Ramogi wange wangjui mar Ramogi TV ma entie dero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyako Ramogi wako. Inyalo uro request mari. Ote machuoke aria deka uchiel nono. Lunganya boy handsome on the way. Aruji bed the breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Yenga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Oneginge maber ni Abihan. An kae monda gol ni litite mantiere I chunyi. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion ceiling 490 Copia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e Copia kalam muma manyien pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore Copia maisha rahisi. E piny mamor ting'o loch. Can you handle no pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Kali Nyarkochia. Chung malo. Serikali saidia. Sur machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Nigi gola ki ng'wei. Itera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera liech dhi ok wach ka kucha. Kadengele. Wogi. Nyarkochia, Tich Abich, saa 1:45 mar otieno. KMET Technical and Vocational Training College mar Kisumu miyo jopuonjre thuolo mar somo tije mag lwedo mondo mi okonygi e ngimagi ma kiny. Kepo marwa higa mar 2023 sani dhi nyime ne courses kaka hairdressing, beauty therapy, food and beverage, tailoring and garment making, computer package kod ICT classes. Ne mathoth ywa tol e namba mar 07 11 65 9371 kata ndikno e email e vocational@kmet.co.ke. Kik thuolo ni bai oko. KMET Technical and Vocational Training College, the institution of excellence. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Doho ochungo jolup joten migepe 50 manyocha ochamo muma e chako tich ayanga. Tungependa sana tukiheshimu, lakini wacha fujo, wacha maandamano. Kila Mkenya ana haki ya kukutana, ana haki ya kuandamana. Jatend piny William Ruto medo kwedo ng'anyo mag Azimio ka jo Azimio ramo ni ng'anyo biro dhi nyime. Apisa sadek manyo timo apedhe nam Lolwe owito ngimagi to kiyie manyo gitiyogo nimo.
Penj Laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu wanjere ko Dr. Frederick Ochenge wang'yo kacha tuo mar TB, tuberculosis kata tuo mar Kahera gi dholuo maler. Ne wang'yo kacha kaka inyalo thiedh TB. Chon ichuo ng'ato sindan pile kuom dweche 6. Kaje mane mantiere yore mag thieth mag TB daktari? Kajwado ka thoth ji ne oluoro sindan, kech sindan kida chuoi sinene 60 ok yot ahinya. Koro sani koro research mwasetimo, masani tie yedhe mwaseyudo makoro ng'ato muonya pile bang' dweche 6. Koro sama ng'ato dhi hospital kacha cha, koro wapimo weight, wang'yo ni to weight ni chal nade. Koro kwaseyudo weight ni chal nade, koro kwang'iyo yath mwaketie. Then kwa waseketo ng'ato yath, ok miga miya ted chiel gegoni yani mondo dhi kode for 6 months. Wadon wamiyi godo, moko wanyal miyi kata mana every week, wamiyi tiduogo hospital kacha wapimo. Kose wang'yo ni bin gi side effect, bin samoro yadh ni bende wa affect in one way or the other. To bendi medo weight kose lose weight. To bendi shida mora mineno kode. Then to be mwanye malongo. Kichwala ni samu wamiyi yedhego. Tuwa sami duogo tiduogo gi packet gego. Kichwange sami duogo gi packet wabro to be mwonyo gite. Kamano. Koro mane maka kwa time. Kamano. Koro thiethne odhi for 6 months. Kamano. To seche ma ng'ato duogo ni thothne ang'o uthoro ng'iyo nikech ndalo dweche 6 ng'eny daktari thothne uthoro ng'iyo ang'o seche ma ng'ato duogo nikech aneno kaka ntiere kad mar clinic wacho ni iduog bang' ndalo makama iduog bang' ndalo makama uthoro ga ng'iyo ang'o seche ma sana ng'ama nigi TB ntie clinic moluongo ni TB clinic waketo gi program mar TB clinic koro kanyo mondo be wayero ga ni ka gibiro kanyo ntie kad momiyogi TB mane ng'ato nigi kad ne namba ne koro sami biro hospital kacha wami tem ni biro ga appointment mondo kik gibed mang'eny nikech ng'eni sama gibedo mang'eny no yor mondo TB no landre koro kwa ng'isi ni biro saa 1 gi nus in saa 1 gi nus mibire ng'at machielo jako ng'isi ni biro saa 2 en saa 2 no mibire ng'at machielo biro saa 3 kamano kan koro waketo different times mag jogi then wan gi kad gi magi biro godo koro sama gibiro gi kad to wami kaka ng'isi ni wabiro packet mwami mar yath cha idhi duogo nwa kode next time kisegolo yath koro ng'ino biro poklo koro wang'yo to be ni mwonye maber wang'yo godo adherence drug adherence ni bitiyo kode malong'o maber kamano mulna kar adherence ka daktari koro adherence ido ka thoth mwonyo yath kako wachi ni daktari ma okingalori kode kendo mwonyo at the same the right time to geno gi the right dose kech samoro ng'ato ng'isi ni yedhe TB gi mwonygi 2 kata okinyi 2 kata otieno ido ka ng'ane samoro dhi kawo gi kaka gina koro 2 okinyi 2 otieno koro gina 4 ng'isi mwonyo gi tedi chiel kamano mano is a bad adherence samoro wang'isi ni mondo mwonygi pile in samoro mwonyo ndalo 3 tiweyo mano bende waluongo ni mano ng'ano default mano kotiyo gi yath malong'o koro sida mar tiyo gi yath marach sana TB ng'ine wathiedhe gi antibiotics ng'ine antibiotics kotiyo godo malong'o tibiro develop what we call ni drug resistant emomiyo wan gi multi drug resistant TB ng'isi ni TB moro matama makati ti gi yath mag TB gi tok nyal change koro ng'ini mano bedo ga matek kabisa koro emomiyo go wang'yo ga adherence ni be jo tuo mar TB ni be giluwo kaka nwang'ise ni mondo giti gi yedhe gi to be tiyo kode malong'o maber to be nitie improvement be nitiere kata kano fuolo mang'eny be fuolo ne dok piny kane gi temperature mar fever mani malo bo dok piny be bogen kata weight kidogo koro mane mwatemo ng'iyo godo to be yedhe gi dhi kode maber kamano Maisha ni waonge kod kidienje kaka ne wacho mag TB ka awinjo kikelo machielo ni drug resistant TB yes ngiso ni ema TB lakini itiyo gi yath ok tiyo godo malong'o makoro tuoni ong'iyo gi yedhe gi koro konya chango maber kamano ma athoth ne ufwenyo tok ka ng'ato otiyo gi yath marach kuom thuolo marom nade nikech ka ina mar ndalo 60 kata dweche mano dweche 2 mopong 6 months or the 6 months continuous dweche 6 mopong koro gimatimore samoro ng'eni ng'ano tiyo gi TB emomiyo akwero ni ng'ani gi TB kane pod ng'a madho kong'o nego we kong'o nikech ng'at ma madho kong'o en samo dhi madho kong'o cha wiyo dhi wil kata gi mwonyo yath koro magi moyudo ka joge ma default ga most of the time then samoro jomoko bende gin mana lazy yudo ka ng'ato en gi wich wil matamre gi nono koro mwadwaro ni ng'at ma nigi TB wadno biro gi ng'ato from the family no wang'ise ni koro in mwami jukumu mar ng'iyo bwana ni make sure no mwonyo yadhe samo winjore pile kendo kibiro kod timi biro kod hospital kacha koro wadwaro ng'ato bedo ja TB obiro gi ng'ato kendo ma gidago dot kanyo caregiver ma biro konye mwonyo paro ni samo mwonyo yedhe mag TB kech TB ok en tugo ma kata nitie dalo moko ma joma ki default mang'eny to wamiyo ga provincial administration wanyamiyo kata mana chief makanyo makoro yes koro itere ka chief kanyo koro pile gokinyi idhi mwonyo ka chief makok idhi kanyo to yudhi mag ka chief ka biro manyi to marang'o mok ibiro mwonyo yath koro mane kaka
mano bende watimo ga mondo kik walande kich mondo wadni wajali jirendewa kamano. Drug resistant TB en TB makoro bedo tama manyiso ni en TB makata yath koro ko winji maber koro ang'o madhi timore ne jatuoni koro mane makoro kelo shida no makoro samose bedo drug resistant TB mang'ani koro okonyal tim ng'ini koro ngiso ne obo cha pode medo kethore sida moko mwache ka medore then ng'ani nyalo lalo ngimane kamano. Daktari, tuo mar TB bende ochango ga morum chuth koso nikech asebga winjo weche mang'eny kotenore kod tuo mar TB itude kod tuoche mopogore opogore to bende thothne mana kaka ni wacho weche mag akweda kata stigma kaka tutere kod TB iwacho ni TB na tiba TB na tiba TB ben mana kien kamano ke jomoko kawo ga ni ng'at man nigi TB ng'ani nyaka bed gi HIV mano is not right. TB and my TB kaka enno HIV ben mana HIV kata tuoche mamoko ma chronic gi gimbe gibedo mana kegen but corona wachin TB kech kaka ng'isi ni some immunity mar ng'ato samaro teke mag del odok piny koro yot mondo ng'ato bed gi yadha chronic conditions go kamano koro momiyo wakwani joma nigi TB kik wakwedgi ema tuo ma ng'ata nyalo game kamano. Joma gi macheri kod thuolo mamalo mar gamo TB ji duto te kaka ni wacho cha koso tiere jogo macheri kod thuolo mamalo mar gamo TB kata koro sana joma nigi thuolo mamalo mar gamo TB en kaponi nitiere relative moro mani kod TB in gi jatuo mar gino inyalo yude kata joma tiyo osiptende man gi joma deal gi joma nigi TB gi nyalo yudo TB joma dak kuonde mongowore ma wacho ni kendo yudo ka gin interact gi ji most of the time mag joma nigi thuolo mag malo mag yude joma tiyo kuonde ma gin gi contact yudo kaka maybe jo saloon ke jo saloon ngeni nyaka bed mana but ng'at machiegni kata ng'at maliedo wich nyaka bed mana customer no mana machiegni to ng'ani be follow yot mondo ng'ani oyud tuoche mag TB go then joma ni public transport kaka geche mag matatuka joma ni kuonde go ke jingeni ji to follow kanyo sana go kinjo ma mondo kata chiro yudo ng'ani samoro follow timbi donjo kanyo yot mondo jogo yude koro joge gene angala malo mar yudo tuo mar TB kama maso ji duto te nikech kata nyithindo school ayudo ka nyithindo samoro fundore class nyathi achiel nitiere kod TB ofuolo kata mana kanisa kanisa maso ni en tuo manyalo mako ng'ata nyalo yude kamano athoth ni seche ma ng'ato chako thieth mar TB nyalo neno lokruok bang' thuolo maromo nade kata ka wadhi maber tiyo gi yath luwore gi instruction mar daktari sana within the first 2 weeks ido ka ng'ato se improve kabisa mido ka koro kata kana follow saidi ya koro biro ngis ko duogo hospital onyalo ngis ni koro follow ja koro beto dok piny samoro kata ko kego kana follow to golo kego kenya koro kego koro dok piny samoro be koro nyalo bedo gimoro koro nyalo bedo ko bedo chiemo kidogo then kata ngufu bo nyalo winjo kech ng'en TB samin godo kata ngufu mar del nionge godo kabisa o join kabisa yol koro ido ka samoro within 2 weeks kitiyo gi yath malongo tinya chako regain jomoko be kata within 1 month osachako regain kamano ma ena yath mimuonyo onge michuoyo sani en mana ga muonyo ne mwan godo sani amuonyo ne kech thothne sandan changini idwecha uchiel kichwe sindan ok yota oteka chuth kane wang'eyo kacha yore mopogore opogore mag pimo TB ni wacho ni achiel en golo kego telo kego mag okinyi itere hospital to ubro neno ka uneno kutegi to yo mar ariyo ne en yor X-ray ma igo picha daktari neno ka nikelo na picha moro kamar X-ray picha ni koro tiang'e ni manigi TB tiang'e ni maonge gi TB to ere kaka inyalo ng'eyo ineno gik machalo clouds gi machalo boche machalo boche dong neno kaka kuonde gi neno kaka gichalo boche koro neno kaka koro chamore kabisa koro mano ngiso ni dalili mar TB neno magi ng'ede dhano mago ng'ede dhano koro ng'en sama koro gidhi gibede gi ng'et kuonde go ng'en ok ginyanenre yomiyo en mana yie kuchi to kinyanene magi maluongo ni inactive TB koro in kode lakini dalili okobeda inya but kwa goe X-ray to buro nene kamano maiso ni dewan gi X-ray mar obo maler ma onge X-ray obo maler ma onge kod TB kod obo mantiere kod TB mondo nyalo poge maber nene no kuwuok maler kabisa kamano nikech koro kan ng'e kama to koro want one nikech waneno ko bedo gi clouds koro ngiso ni en gi boche go mano ngiso dalili ne osechamo kuonde go kech ng'en TB kaka ngiso ni ochamo kuonde go koro kuonde go moponde thothne wantiere ga kodobo ya ariyo daktari ok thothne waduto te wantiere kodobo ya ariyo seche ma ng'ato TB omako ga obo achiel koso sasa mo TB odonjo to nyalo donjo kuom oboyi gi duto te onyalo chako gachiel to koro ng'in koko yudo thieth malong'o to nyalo doke machielo no koro momiyo samoro bende samose go X-ray moyudo ni en obo machielo nitie jomoko ma advance treatment wanya timo ni transplant wanya golo machielo to replace ni machielo no kamano mano ko chope level mane daktari mano koro mana advance countries kuno ma ji ose dhi malainya
Koro mekose fwenye ne kamyo mose ketho bo achiel. Makoro ketho makoro bono cannot function okunya tiyo malongo. To wanyalo timne transplant wagole to aketa machielo. Kamano. Ka ng'ato sechako thieth mar TB onyalo neno fungruok bang' thuolo marom nade kata ndalo marom nade? Sana kisechako thieth mar TB kaka nawacho within 2 weeks kitiyo gi yath malong'o maber idhi chako yudo lokruok idhi chako yudo chakruok jumbe ariyo jumbe ariyo idhi chako yudo lokruok. Kamano. Jumbe ariyo gi TB ni pod nitiere teko ne modok piny. Yes, teko ne koro dok piny koro bedo inactive makoro ok inyal lande ne ng'at machielo. Koro mana wachni kata mana family members. Koro kata ng'ani ofuolo to ok onyal lande ne joma moko. Kata ng'ano bedo in contact, close contact gi ng'at machielo ok onyal lande ne jogi. Ang'o ma piny owacho timoga mar neno ni mondo tuo mar TB ok olandore kata ogeng'e kata othiedhe mondo kik otuch kata kik omuoch nikech ni wachonwa kacha ni sama omuoch to onyalo wang'o kama duong'. Onyalo hinyo ji mang'eny. Koro piny owacho sana sirkal gitemoga gitimoga a lot of sensitization gilando gipuonjo jopiny about TB be omiyo wan kata gi World TB Day manyiso ni imiyo ji awareness, secret awareness. Koro sechego iluongo jopiny TB lando ne jopiny okang' ma ji osekawo kaka inyalo geng'e. Koro ji bedo gi puonjruok bilago. Emomiyo kawuono watiere kod chenro ni nikech wan bende wariwore gi piny ngima mar hingo odiechieng Kahera kata World TB Day. Ramogi TV ok wanyal dok chien kata matin. Wadwa ni mondo mi ng'e mondo mi wapar ni kata odoko ni samoro ok ine to nyalo bedo ni opondo. Maka nitiere gimoro modhi otuge kama oponde no to nyalo bedo active mokel ni chandruok matamre gi nono. Adwa ni mondo mwang'e weche mag chanjo mag nyithindo kotenore kod geng'o tuo mar TB kuom nyithindo. Kamano. Mulna kanyo. Sana nyithindo wale nyithindo bedo itero ga hospital kucho mondo chanjgi. Wan gi sindan miluongo ni BCG mano mageng'o mar TB ni. Koro imo make sure ni nyithindo ochanj nyithindo. Ke samo chanjo nyathino chances mag yudo TB ni bedo ga dog ga piny. Kabisa mkoro konyo yudo ga TB na ahinya. Koro wadwaro ga joma mine joma nigi nyithindo matindo make sure ni nyathino otieko sinene ga mechuoye go samo senyuole cha. Kamano. Adwa ni lero ni sindan mar BCG mar TB ni imiyo nyathi dweche mage ndalo mage didi. Sana geni sinene mag nyithindo gi wamiyo gaji within the first 9 months manyathi onyuolne. Nitie sinene wamiyo BCG wamiyo mag measles mag ang'eyo gene go. Koro sindan mar TB ni wamiyo godo apani at 6 or 9 at 6 months. Kamano. Ma idinyis joma mine kamora mora magintiere ni mondo mi giter nyithindo mondo mi ochanji. Kamano. Maka gi kata buge mag mar clinic cha gi make sure no chanje ke samose chanje atwago igo tik kende ndiko nyaka tarik mo chanje godo no. Koro dhi onge kanyo kantie kamondo ni BCG no bose go tik bose chuo nyathino kata mana wuone bende gin bende onego bende gi bugno ne be nyathino osechuo nikech TB ni kaka wangiso ni en tuo maranjao en tuo matama gole tek. Koro wa make sure ni wagenge gi yore te. Koro wa make sure ni nyithindo wate ochuo sindan mar BCG ni mageng'o TB. Mathothne e ndalo mar 28 kanyo ka nyathi osenyuol mochopo ndalo 28 mano en wige madhi adek to dos chanjo mar BCG mondo mi ogeng' kik ogama tuo mar TB to kata koyude to kik obed moro matek ma ang' nyalo yuko ngimane cha. Iwacho ga ni par nigi uru kata ging'eyo. Ilero nwa kacha kaka tuo ni landore, ilero nwa kacha jogo mantiere kod thuolo mamalo mar yude. Koro wang'e ne yo maler kaka wanyalo geng'o tuo ni. Namba 1 en chanjo mar BCG ne nyithindo gi. Kamano. Mar ariyo joma tiyo gi amuna ahinya onego gitem duoko tiyo kode piny. Then mar adek ka ng'ato nigi tuo mar TB make sure no dhi hospital kendo tiyo gi yath be malong'o kaka ondikne. Then ka ng'ato nigi tuo mar TB ne ot kanyo make sure ni joma ni odno bende kata joma ni jirani kanyo be odhi hospital mondo pimgi ka be gin gi TB ni. Kamano. Kaponono ni intere matatu te matek mondo mi yaw drisni mag matatu jomoko ok dwaga yaw drisni mag matatu mondo mi iritri kachiel kod joma moko yawuru drisni mag matatu mondo mi wageng'a landruok mar tuo mar TB. Kaponono ni ng'ato nitiere ot te matek mondo mi yaw dhoudi gi drisni mondo mi yamo okwadre kinde ka kinde. To bende kinyalo yudo thuolo mar bede laro to bede laro ng'enyne nikech seche ma itiere laro kama atibo yudo ka yamo bro kwadhi maber mokalo. Chiro kaponono chuno ni nyaka idhi kik wibil kod rwako abuog rombe. Iwacho nwa kacha ni abuog rombe pod konyo kata mask pod konyo. Rwak mask nikech thuolo mar gamo TB thoro bedo malo mokalo. Mago gin adiera makende mag tuo mar TB kata mag Kahera. Daktari wach mogik miweyo wagodo? Koro tuo mar TB en wanyalo geng'e ok en juo kata ok en kata wach moro marach en ma tuo ma ng'ato nyalo game. Koro en jukumu mari gi an mondo wageng' TB ni. Kamano. Pono ng'ato dwa tudore kodi yudi kanye? Koro ng'ata ma pod nigi wach kata mar TB kata tuo moro opogore inyalo yuda Kibira antie Kibira level 3 but an gi private clinic na Kibira kanyo iluongo ni Antil Medical Clinic Bombolulu kanyo.
Koro namba na ginyalo kao 0726 065 899 0726 065 899 kamano. Amor mar bedo kodi daktari e Penj Laktar ilero no maber tuo mar kahera kata tuo mar TB kenda duoko erokamano makende. Ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi tibo biro e Penj Laktar. Erokamano mondo wakony jowa. Mondo mi wakony jowa. Erokamano. Piny ngima hingo odiochieng' ma kama emomiyo Ramogi TV kwa dong chien. Odiochieng' TB kata odiochieng' tuo mar kahera. Tema mondo mi geng' joluno go gero ni geng'o ber moloyo thiedho. Gigo ma daktari wacho ni mondo mi watim. Tema mondo mi tim mondo mi rit nikech onyalo donjo mochako lokre songa molokre tama moko wuog kata dendi. Mata yie cheno ni en Andutho Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo oriti masani. رمضان ده حياتي رمضان ده خيالي مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة